kalatvlive mago imoko kuom weche mago mabende wasechoko kendo waloso gi yo makare mar mondo mi bed kod ng'eyo ni to en ang'o matimore pacho kae e kor gwenge kaachiel kod piny owacho mano mamalo. Kamoro amora ma intie yena mar mondo mi amosi ni misawa kendo arwaki ni machiegni e yudo weche mago manyien mago mag machiegni pacho weche go mowuok achiel kachiel e misawa mano mar kawo weche manyien. Nyinga Neli Achieng' Ndine. Wachako gi wechego mago mabende timore e piny owacho mano mamalo. Kama bende wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto odiochieng' mano ma kawuono ne otelo ne nyasi mano mar sidho higni 16 nyaka ne kel katiba kata chike mago manyien ma nyasani mago mabende osebedo katiyo e pacho kae. Kane otwak e kar romo mano ma KICC bore Nairobi kocha, jatend piny Kenya William Samoei Ruto oyango ni chike maket koda mago osemiyo loch gwenge obedo e pacho kae kendo nitiere okenge mago mathoth mago mabende loch gwenge osekelo ne oganda jo Kenya. On a day like this one, I and perhaps a few others in this room are curious to reflect on the 16 years that we have taken to advance the requirements of the two legs on which our country and our democracy is founded. These two legs are found in the Bill of Rights, but they are also scattered everywhere else, including the preamble. The first limb is the limb of democracy and the need to advance a nation founded on human dignity and human rights and democratic ideals. But there is a second limb, Your Excellency. And this is the limb that you invited us to begin a conversation on as we look towards a Kenya beyond 2030. And this is the limb of prosperity. I dare say, Your Excellency, before I invite you, that as you reminded us when you were launching this conversation, that the aspiration of our constitutional order is very much about democracy, but it's also very much about creating wealth for the citizens of Kenya, empowering the citizens, and realizing the aspects of the Bill of Rights that give dignity and empowerment to the citizen, creating a wealthy, healthy Kenya. Authority and the freedom to disagree carries a responsibility to preserve the democratic institutions through which disagreement can be expressed and resolved. Government belongs to the people. Parliament belongs to the people. The courts belong to the people. The institutions of the republic belongs to the people. They may be criticized, challenged, and required to account, but they must not be destroyed because they are the instruments through which the people govern themselves. Eseche gogo e sach nyasi maket koda mano janeno mar kalatvlive jatend piny Kenya William Samoei Ruto ne oyango ni moko kuom achiedhnade mago mabende osekel kod loch gwenge pacho kae en kindego mago mabende rowere mago matindo mane otisore ni Gen Z ne jobago ng'anyo e pacho kae ka gidwaro lokruok ei katiba ono. Bende William Samoei Ruto ne olero ni nitiere yorego mago mabende inyalo bag godo ng'anyo mamuol. Ne oloso kama. Accountability also requires us to confront difficult moments in our recent national life. During the protests of 2024,
and those that followed, young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate, picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Those demands were not an assault on democracy. Peaceful protest, criticism, and dissent are essential to democracy. Yet, those protests also presented our republic with a profound constitutional question. How do we protect the citizens' right to protest while at the same time fulfilling the state's obligation to preserve constitutional order? The Constitution itself provides the starting point. Article 37 protects the right of every person peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities. That protection Toka pod warango mana weche maket koda mago hoyudo kanyo nie kindegi mago mabende katiba mar piny Kenya osechopo hike mano mar 16 moko kuom jo Kenya ka otelnegi kod jalop jatend duond bura mano mar Safina Willis Otieno koro to dwaro mar mondo mi piny owacho mamalo otem oketie tima katiba no mar mondo mi ota oganda jo Kenya e yono makare. Bende kanegi loso kod jofwamb weche ka otelnegi kod jalop jatend duond bura mar Safina Party mano Willis Otieno negi chayo malich miwuoro yono mano mabende obila osebed ka itiyo godo e yono ma ok ni kare pacho kae. Kawuono sama wawacho wamak tarik higa mar 16 mar katiba. Jo piny neno ni katiba osetiyonegi to nitie kuonde ma katiba onego bed ni tiyo to nokotiyo maber. Koro kadine ber tirango ni gin kuonde mage ma katiba okotiyo maber to en ang'o minyalo tim mondo ne ni gik ma katiba wachogo mondo loso bed maber. Achiel kuomgi en wach mar polise. Kinyo ka polise obedo ka tiyo ka polise obedo ka bambo ji, osebedo ka ginego ji, imaka ma ng'ata oyae. Mago gin gik monego bed ni rango ni polisi ni to wach ne ni wanyalo los nade. To gima chando ahinya weche mag polisi gi en ni polisi oluoro jotendgi man Nairobi malo kata jopiny kata katiba. Maka jatelo man Nairobi ogone simo to odhi timo kata gima katiba odagi ni kik otim. Nikech oluoro jatelo ni kok otimo kamano jatelo biro riembe tich obotere transfer kuma rach. Koro wan kaka jo Safina Party gima wacho en ni koro osechopo sama koro nikech police and service. Sikul bende en service. Hospital bende en service. To kila school, kila hospital nigi board of management. Kara kila police station bende onego bed gi board of management mobedo constituted gi jopiny modak e gweng'no. Ma jopiny go yiero joma gidwaro mondo obed e board. To jo board go bedo gi teko mar rango kaka police tije tire e gweng'ino. Ma kapo ni ng'ato maki ginyalo rango ni ng'ani dako tere doho. Kapo ni ng'ato hinyore ginyalo penjo ni ng'ani no hinyore kanye dako miyo tere hospital. So I'm Betty Okero from CSO Network. This constitution it has all our aspirations. All we're asking is, can you please enforce it? Can you implement it? And implementation is not difficult. Implementation is, I want to be able to express myself. Can you protect that right? I want to be able to live a life of dignity. Can you make sure that an environment is created that makes us live with dignity? You know, employment, income. Stop stealing money. That's what the Constitution is saying. Weche mago mamoko wayudo kanyo ni duol mano mar NCIC owuok oko kendo gikwayo rowere duto e pacho kae mar mondo mi kigiyie oti kodgi e yono mano mar muocho tulo e rombego mago mag siasa. Weche maket koda magi kata kwayo makama ne ochiw kadho wadh nam chumbi kocha kama bende ne okwa rowere mar mondo mi gibed motanga kinde duto. Bende ne romo mano mabende ne oyuore kod duol mano mar IEBC kama bende
ne giwacho ni njore kata gunism en gino mano mabende nyalo biro keto piny Kenya kanyono ma ok ni kare. The Commission in the last months, to be specific 3, we have heightened our fight against hate mongers. As you are members of the political class, to desist from engaging in hate speech, misinformation and incitement to violence generally. We are very keen to ensure that we are going to have peaceful elections. We are not going to have condone hate speech. So this should go as a warning to members of the political class. It is extremely unfortunate that the National Police Service and ourselves as a country has allowed ourselves to have goons thrive in this country. And I know the culture of goonism did not only begin during this election period, but it's something that has been, building up over the last couple of years. We have the Organized Crime Act that allows us. We have very many laws. So the problem of this country is not laws, it is enforcement. So we are calling on all the government stakeholders and more importantly the DCI and the National Police Service to be able to enforce the laws appropriately, because we cannot allow ourselves to go into the Haiti path. And it is very simple for us. From the experiences we have witnessed over the last couple of months, it is very possible that we might go to the dogs if we do not manage this situation. So, yangu na kwa niaba ya vijana wenzangu ni kwamba we have to be careful with the information that we share and the information that we consume, especially during this period election. On the issue of goons, as the executive director has mentioned, sheria zipo, laws are there. However, ni wakati the laws actually meet the mwananchi on the ground. Goonism ina influence voters, ina influence electoral process, kwa sababu watu wengi kama vijana wakiona kuwa goonism imeendelea kuzoza na wale ambao wanahusika katika kushirikisha usalama ndio wa kwanza kabisa hawawezi enforce. Sisi kama vijana hatutajitokeza kutoa uwepo wetu kushiriki katika electoral processes za nchi na kushiriki katika the incoming election. Kitu kimoja ningependa kusema kwamba sisi Gen Z, sisi youths tuakataa kabisa swala la goons, na juu yake tunasema kwamba na tuna encourage vijana wenzetu kwamba tukatae kutumika vibaya na wanasiasa who have their own selfish agendas and will rather destroy a community, destroy culture, destroy all these other things for the sake of getting a position which will last only 5 years. Mago mamoko wayudo kanyo ni riwruok mano mar apisas mag klinik e alwora mano mar Nyanza sani to koro ramo ni pod gibiro bedo ka gidhi nyime kod ng'anyo nyaka chopi tend counties winj ywak ni ka ne gitwak e chuny boma mano ma Kisumu tok ndalo 30 nyaka ne gichak ng'anyo maketa koda mano ne gikwedo moko kuom governors mago mabende giwacho ni osebedo kanyo ka kelo ng'ikruok e ng'anyo mabende gi ng'anyo kod muolo e gwenge mopogore opogore. A nursing officer at Kisumu County Referral Hospital. Kawuono ka wan gi odichieng' mar 30 mar wuok oko ne nurses. Ne kwayo mosebet kwa kwayo ne moluor mogik gi ministry mar health. Anyalo wacho niya, gisani kaka jotuo hinyore. Oganda duto mae pinyni mae Kenya owuog oko jokanyanam wuoge uru oko mondo ukonywa e wachni nikech ung'eyo kama wuoche ni dio ugo ung'eyo maber ni mwandu en ngima ka onge ngima to onge gimoro amora minyalo timo kuom mano wakwayo kaka jokanyanam oganda duto mae Kenya mundu wuogo oko ukonye nurses ni e lweny ni e wach nurses man Kisii bende wakwayo ni moluor mogik moluor Simba Harati governor ma Kisii winje ywak ma nurses go ywago mondo iyie idwokgi e tich iwergi wach mar orone nurses jok ma nyalo hinyogi
to gin ema girito ngima. Toka pod wagoyo manatache kaunti mano ma Kisumu kae wayudo kanyo ni kamisona mano mabende ochung'ne ndiko jopuonje ticha e duol mano mar nata e pacho kae ne otelo ne chenro mano mar chiwo mwandu ne jogo mago mabende odaka kod ng'ol e sub county mano Maseme. Gikone to moko kuom jopinje kar chung'o branero Maseme kamoting'o nyithindo kanyakla kod jomadongo mabedo osebedo kodak kod kit ng'ol ma opogore opogore nokwanyo were bang' ka komishon e duol mandiko jopuonje tich e pacho kaendi TSC mano komishona Timon Oyucho koro ne yuorogi kod mwandu mopogore opogore mag jolo yawa gweku modak kod kit ng'ol ma opogore opogore anyalo sub county noero Maseme. In 2024 I partnered with Kise. I brought them down. They did the first assessment, and it is the result of that assessment that has generated or given rise to the equipment that has been distributed today. I'm equally elated because we now have assistive devices helping our children to access schools and access and facilitate their movements, be they the physically challenged, be they mentally challenged, be they visually challenged. We have seen a lot of distribution here that is going to help us. Maendi en tim mabende migosi Timon Oyucho noero koro ne otimo e tie tich achiel kod Kenya Institute of Special Education e pacho kaendi kata Kise ka mwandu maket kod magi ne ochopo e skunde mok tin ne 26 e sub county noero Maseme kendo kwan omenda mabende otige manyo mwandu gieki ne en $4.5 million. Dhog migosi Timon Oyucho nieri noser machiegni kod achiel kuom apisas goeko mabende tiyo Kise kono mano Mikael Lydia Kairanya. Came here today to distribute learning resources and assistive devices. This was on request from Commissioner Tinmo, and we were distributing resources so that they can assist learners with disabilities to be able to effectively learn like other children. At Kise, we believe that children with disabilities need to be supported to learn. Ekidego ten migao masomo e sub county no Maseme mabende nono rang'iny masomo kotelne kod Laktar Elizabeth Okoth ne opuoyo malich mokalo tim maket kod maendi kendo gisingo mar biro neno ni gitiyo maber kod mwandu gieki. These assistive devices and to distribute them. And so what we do as a sub-county, as a county, is to request for them. So today we are glad we have Kise in our sub-county, and our learners who are needy have received those assistive devices. So as a sub-county, we appreciate the government for this initiative and for actually bringing out the dream alive that all learners have right to education regardless of your. Kabende moko kuom jonyuol jopuonj kanyakla kod nyithindo mabende noyudo mwandu maket kod maiki ni ok nyal pando mor mabende ne gin go e chunygi. Nataka kushukuru sana kwa kuwa mmenisaidia. Mimi ni mwalimu na ulemavu nimepata nikiwa kazini. Nimekuwa na ugumu wa kutembea hata pale shuleni. Nashukuru kwa sababu sasa itakuwa rahisi kwangu kutembea peke yangu. Negala TV koke county ma Kisumu and Justice Adoyo. Weche mago mamoko mago mabende timore county mano ma Kisumu kae wayudo kanyo ni Eunice Ogola mano mabende en chiliele gwenge makapuonja Nyahera. Kisumu West county mano ma Kisumu sani to koro wuok oko kendo kwayo jogo mago mabende chunygi ler mar mondo migi konye e thiedho wuode moro mabende oyange kaka Brian Omondi Ogola mabende yangore ntiere kod tuo mano makoch mar kansa mano mabende omako duong' mare kata prostate cancer mano mabende owacho kanyo ni osechopo stage mar 3. Brian Omondi Ogola nan general dwe mar auchiel tarika 4 ne nyathi ochako yudo thieth bang'e kane osechako yudo thieth dakteche nogomo ma nyathi nokotieko thieth mare. Mano miwa discharge wadugo kode dala. Gi sechego nyathi pod ne ok nyal timo gimoro amora kendo ne pod tuo. Akwayo mana jopiny joma nyalo konya mondo mi nyathi matin Brian Omondi oyud konyruok oyud chang. Niki konya mondo mi nyathi ochangi. Mano nego beni ichuoye godo
Yadhno en 40,000. Kaachiel kod yedhe rem bende bechgi ni malo. Koro akwayo kunyalo yudona gimoro manyalo chopo 100 mondo nyathi odhi godo mbele mondo oyud konyruok jowadwa. Amoko an piny kaluwore kaka jaoda notho gi nyithindo manoweya godo. Ok anyal yudo yor konyruok. Konyauru jopiny. Kama Nyasaye odonjo e chunye mondo mi okonya, mondo mi an be chunya obede gi kwe. Koro miyo jowadwa an matek e ngimana. Nyathi nigi rem mok onyal yudo kwe. Oywagore otieno te, oywagore odiochieng'. Oonge kwe, anena gi rem seche duto. To yor yudo yath mar rem ok anyal yudo. Kaluwore gi yuto mara. Beche ni malo ok anyal yudo. Siling 3,600 to ting' 10 otiyogo achiel odiochieng' kodiochieng'. An gi nyithindo 6 gie sani, wuon paro notho 2019. To nyithindo 6 ma an godo gi, nitie 2 ma ok nyal yudo konyruok mar dhi skul. An gi ja grade 10, ja grade 7. Gin dala kae, yo skul ok ginyal dhi kaluwore gi tuo ma an godo, gi yuto ma an godo bende ni piny. Jatuo ok nyal dhi skul chakre higa mokalo dwe mar 8 ok onyal dhi skul. Nikech en ng'ama ok wuothi, olosore kama obede. Kwayo ng'ama Nyasaye nyalo donjo e chunye mondo mi okonya mondo ayud konyruok mar tuo mar nyathi. Thieth pod onego bed ni dhi mbele, general, to yor gik mane daktari ondikona ok anyal yudo. Idwaro ni mondo otimne test mar 20,000, 10,000. Yath moro onego bed ni ichuoye, to yadhno en 40,000. Thieth pod dhi mbele, ok anyal ng'eyo kuma thiedhni dhi chope. Konyauru jowadwa mondo nyathi oyud konyruok. En nyathi matin, en ja 13 years, onego bed ni sani koro onya dhi e skul to ok onya dhi e skul. En piny. Wakwayo kony mondo mi ukonye nyathini kaachiel gi mamani. En mama machiliel, odhi makare. Ng'ata ma Nyasaye nyalo donjo chunye, nyaka josiasa duto te, obed MCA maro, obed mbunge, obed senator, nyaka our honorable excellency William Samoei Ruto kanyalo winjo wachni mondo maknwa lwet miyoni mondo nying Nyasaye oyud duong'. Kopogore kod wach mar nyathi kende, kata e rangae ka en kod rem mang'eny, en kod nyithindo matindo kaka ginyalo konyore onge. En Dotela Tieno Oko, Anyara Sembo. Adiera, gomo mar dakteche omiyo koro wakadhe weche moko ne wakadhe kadhani, especially Kenya kae kod health mobedo devolved. Ok onego bed ni wakadhe gik ma koro wakadhe gi. Nyathino osetuo to ok ber, nodhi tuo oduogo dala, otuo to ok en tuo monego thiedh dala kae. En tuo monego wuotho kendo monego kony ngima nyathi. Emomiyo wan kaka moro achiel ni mondo jo health center, jo health group odonji e tuoni. Kinyalo kony nyathini to mondo okonye en rem. Nyathi mok nyal nindo, min gi ok nyal nindo. Otiyo gi painkillers. Ma min gi kuchopo godhiambo pile wuotho kuom jokony mondo oyude painkillers. Painkillers gi bechgi ni malo. Wakwayo Samaria mwema. Wakwayo ji duto. Donjuru mondo wanywa kamoro achiel. Ma en ngima monego ringo. Ma en ngima monego kony nyathini tin onego bed ni kik owewa korom kamae otin kendo pod wadwa. Kopogore gi mano, janeno mar kalatvlive oyudo kanyo ni riwruok mano mar Msalaba Makwar ka omako Record Media Council of Kenya ne jochwalo chenro mano mar tiegruok ne moko kuom jofwambo mago mabende wuok Western Region ne ikruok ne yiero mano maduong' ma ibiro bagi e pacho kae higa mano manyien. Jafwambo marwa Justice Adoyo ne gi report mathoth. Duol magayo kendo nono rang'iny matij jofwambo e pacho kaendi Media Council of Kenya tiyo tich achiel koda Kenya Red Cross. Gikone to koro ne okawo kinde kendo timo training kata puonj ne jofwambo mopogore opogore mabende wuok West Kenya Region anyeto kumotelo ne yiero ma 2027. E tok mare moyiedhi kod kalatvlive e boma maduong' ma Kisumu, achiel kuom apisas go eko mag MCK migosi Victor Bwire lero kithor kendo chenro mar puonj kata tiegruok maket kod maendi. As you are aware, we launched our election guidelines on 14th August. We also launched a project, a countdown. It's called the 2027 election countdown. And here we are running trainings jointly with others and ourselves, Media Council alone. Like this one, we are working with the Red Cross. And the training is about for journalists from the counties around here on elections reporting. We're already aware that the date for elections has already been announced, and the media will play a very critical role
in reporting and covering the election by way of giving space for candidates, for political parties to air out their ideas and views and manifestos. Kabende migisi bwire koro lero ni jofwambo nteko tich machal nade kendo in kod nengo machal nade e kinde yiero mabiro ma 2027. I would be a critical player in this election, and especially when it's happening in a digital era where there's a lot of misinformation, disinformation, and rest. And information manipulation. So we have taken it upon ourselves and colleagues to empower journalists, sensitize journalists on critical things on election reporting, including focus on the substance of the election rather than color and strategy, the issues of gender-sensitive reporting, safety of journalists, conflict as is already seen. There's a lot of push and pull among our various political players in the region. Bedede okao kinde maket kod mano e chwalo ote mare bowuok Media Council of Kenya kono ne jofwambo duto e pacho kaendi. One of you is injured, or if you have had information that that area will be volatile, you alert your colleagues so that they avoid the area. You know, so we must also, there are some things we must do, but media houses must also do. There are now very cheap insurances that can insure equipment, can insure you your life. So we are also encouraging people to come together, journalists as a team, and get insurance against their lives and against the equipment, because we also see a lot of equipment being destroyed, and a number of this equipment journalists have bought by their own money. It's not, for example, media house. So a lot also depends on us, but we are also activating through the Kenya media sector. Migosi Bwire menonotio kothuolo maket kod maendi siemo wang jotelo malich mokale pacho kaendi mamendo osebedo katiyo kod agoko kendo kelo njore kinde yiero mabiro kanyakla koda mago mabendo osekalo chien. That our communities must be here, and that's what I was saying, the issue of priming people. The media and others must help communities understand that election is a democratic process that comes and goes. It's not a life and death. Why do people fight and kill us to go to parliament? You see, that principle, that service leadership, I'm going to parliament to represent, or the MCA assembly to represent my people. But if once it becomes, then it becomes like it's trade. Why is it that makes you life and death for you to die, to kill another, to go to parliament? You see, we are made, because leadership, you remember that time, people would go to serve their people. There was no CDF, there was no all these things. And people would just go, and people are known like Martin Shukuku. They were just known because of standing with the community in parliament, raising issues that affect their community. There was no issue for money and what. But right now, parliament has also become so commercial. Nekala TV Kuke County Maki Sumo and Justice Adoyo. Gikanyo bende madikele giko mar mi weche manyien mago machiegni pacho tudri koda komolo kanyo sadek abiro bedo kakelo ni ng'end weche. Rite masani nyinga Nelly Achieng' Ndine. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.